Leo wan kamarach. Mokwongo Bensuda wacho ni ok odhaw gi ng'ato. Apani odhaw ga to misifa nikech ok aneno dhaw moro mantiere. Mr. Speaker sano to kang'e ni en ng'a. ODM oserem gi leadership. Ing'e ni kata sani joluo mang'eny ohero ODM to ODM nigi issues. Jogi winjo ka wacho ni gin totam. Tiba gen ka in e od ng'ato. Adwa na siem wanga ta siem wang oburu. E show makawuono. Gimomiyo wacho kamano. Onge bargaining power minyalo timo. Kiseng'iso president ni totam. The best way to go about it. Jogi dino pull out of this pact. Mondo gi chart a new path mar political leadership mar party mar ODM. Nikech aneno ka giwacho ni gidwaro deputy. Ogai mar ODM kapok onendo. No way a suspense. So the last meeting manotimo gi ODM delegates no wacho ni ng'amo wacho ni ODM ok bigolo candidates. Who told you? Yes. Sorry. Ng'amo wacho ni party mar ODM ok bigolo candidates. Mane wach mane ogayo wenwa. To sani Uburu kone Dr. Uburu kone ni gin ok dwa nothing less than the deputy president. Gini dhia kanye. Wan gi Kindiki Jokoth bedwaro gini. Jobe ni a line up ka. To gima nyako ng'e ni kapo nono ne Kalonzo ochung to Sifuna obedo deputy nyaka wuog Western koro ng'eyo wang'o paranya gima gombo ni mondo ODM otim weuru donjo e od UDA mondo manyu to kuwacho no dwa bargain from inside onge bargaining jogi pimo wiji jopiny adwa na wuo kodu sani kik wayieruru party problem motimore ni ukao teko mar jopiny umiyo party mauru party teko kik ODM nyisu kaka udhi mauru ODM teko jopiny beduru gi teko no kik party bed gi teko gimomiyo awacho kamano nikech dhi miwa leadership morem waol jokanama waol gi weche mag leadership mag party kauru teko e party beduru gi teko yieruru japiny wach moro ni wa bargain from inside ni committee so asoya ni joma igi rach beng'eny akia ni nyocho wach nang'ocha gimomiyo so asoya wan ok wadwa ni waso gimoro wachung'uru motegno mauru party teko beduru gi teko mar yiero jotelo modwaro. Erokamano ahinya. Ayudo ne pacha Cecil Milangi dawuoyo ka ng'ama